To jatend piny William Ruto ojiwo jokenya mondo orwak chenro mar solo osuru kendo med kungo ka owacho ni yorego ema nyalo biro kelo fuong'ruok ne piny Kenya ma osebedo kod gope mathoth. Ruto bende osingo tiyo kanyakla kod riwruoge mag aguch omenda mar Aheri e neno ni gikelo lokruok e sekta no. Wycliffe Ooko miyowa ler. Jatend piny William Ruto wacho ni en kod chenro mar chulo gope ma piny owacho nigo mag aguch omenda mag Aheri e thuolo mar higni ariyo mabiro. I want to agree with you on the monies that our parastatals, universities, public institutions owe you. I want a framework where we will make sure that we pay all that money in the next 2 years. Okwayo riwruoge mag aguch omenda mag Aheri mondo ochiw hola ne piny owacho mar duoko piny pek mar hola mawuok e pinje maoko. Ninyi mko na pesa, lakini mimi nataka niwaombe hii pesa yenu tusitumie kusukuma hii nchi iende kwa madeni, tutumie kutengeneza nchi ambayo iko na infrastructure ambayo itafaidi Wakenya wote. E wi juogo mar osuru, Ruto omedo nyono piny ni osuru e yo mabiro golo jokenya e twech mag gope mawuok e pinje maoko kendo chwalo dongruok ma pacho ka. And I have every intention to ensure that our Kenya Revenue Authority and all of us work together so that we can raise sufficient revenues through our taxes to be able to take charge of our development and to be able to progressively get our country away from huge debts. Jatend piny Ruto bende ojiwo yor kungo ka owacho ni omenda mar Hustler Funds ma ibiro chak chiw dwe manyien biro reso jo ohala kendo nyuolo thuolo mag tije ahinya to ne rowere. We're working with the teams to make sure that we provide pathways and interventions and a framework for Kenyans to do more savings as they do business. Jatend piny William Ruto ne loso e kinde mane odhialo romo mar riwruoge mochung' ne omenda mar pension gi jokanyo e sekta mar aguch omenda ma pacho ka ka gisumo paro kaka ginya tiyo kanyakla gi piny owacho e tayo tijegi. Wycliffe Oko, Ramogi TV.